ma kwedo piny owacho kotene gi kanyo kod Rigathi Gachagua nowacho ni chal ka gima G2G ni en source kata mana yo mar mibadhi ni jokanyo koseo jatend piny bende nitie mibadhi moro malikore kanyo. Akini diwach nang'o daktari? Kaka jalony osewacho ni sirikal owinjore gi sirikal ma oko e bei ma wayude mafuta. To nitiere bende ei chenro no chike moko ni ka weche moko owuok ma gachiedh nono kaka lweny ma koro wuok ni, to nyaka bei ma joka chiwogo mafuta dhi malo, nikech giuso mafuta to insurance to gi freight cost transport mikelogo mafuta ni koro dhi malo nikech kuonde ma gikalo nitie risk. Omiyo miyo bei no ok nyal chung' kaka ne iparo nowinjo ochung'. To kwang'iyo kata ka kweth machielo no pingo G2G, king'iyo higa mosekalo kata nyaka ne sirikand ni donje tich, bech mafuta pok obedo ka ochochni kaka chon. Omiyo kanyo to G2G ni notemo umo jopiny e chikruok mar bech mafuta. Koro gima okelo wachni en mana lweny ma Iran gi Israel. To kweth mapingo sirikal to nyaka yud gimoro amora ma ginyalo mako. To mibadhi to ka gin go ma gineno to winjo giwacho ni mibadhi ka mwanene G2G ni en magima. To an kaka japiny man tiyo gi mafuta, higa 3 mosekalo nyaka ne G2G bedi, bei osebedo ko ochung' kamora ma achiel. Kipimo gi higni machien. Kapimo gi higni machien. Both dollar no bedo stable, dollar no bedo stable, mafuta bebeche no bedo stable, unpredictable. Kendo inya yudo ni kata jo pump manoloro pump gi chon ndalo sirikal mokalo noduoge ohala nikech ndalo cha ne gionge nweng'o. To sani ni in gadier ni nyalo yudo nweng'o kata mar siling 5 per lita. Nikech kwalo soko tenre kod lweny mabende dhi mbele e kind piny Israel